chenro mar Dak Achana kawuono niendi ka koro wadhi nyime gi chenro niendi kaka pile. Ing'e ni en chenro manoendo manyangafu ahinya kendo pile pile ka wabet kaendi to waloso e weche mang'eny ma opogore opogore. Kawuono niendi bende ang' nwa wach wach moro achiel. Wabro keto nyong'ong' e wach achiel ma samoro e Dak Achana kaendi osebedo ka koro oneno. Nya neno wach moro wadwa mondo mi walosi. To wachni nere adwa ni mondo achomi kode tir. Sama achomi kode tir ni adwa mondo imiya duoko malong'o mobidhore. Duoko ma ka ng'ato owinjo to bro konyo joma odwa winjo gini endi. An nyinga en Nick Okello, maendi en chenro mar Dak Achana. Wan kaendi gi Bishop Nerea Mbewa. Ineno ka orwakre ka koro koyo bare ndasi. Obore kotungu to maendi e kaka samoro bishobe gi rwakre. Omiyo Nerea machiegni karibu. Erokamano. To manyien. Antie. Onge matek, bende wantiere. Ageno ni juma mari dhi maber. Juma mara dhi maber, arito mana chokruok maduong'. Tarik 15 nyaka 17 April. Aneno kilande. Oduong'? Otimre. Kata in arwaki, Kaloleni. Kaloleni. Oh, irwaka abi alem alema kose. Kuja urome gi Nyasaye moro. Arom gi Nyasaye mar adier. Eh, original. Oge owacho erokamano ahinya, en chenro mar Dak Achana, wachako achiel kachiel. Ne abayo e gwenge mag Kisumu. To sama nabayo to kaka ng'ama jafwambo, waneno gima gik mang'eny ma ji samoro ok ne. To wang' omiya wach madwa mondo mi walosie ne mondo mi iket ler ni bende maber ne moloyo ahinya jogo ma mine. Waloso kaendi gi luor mang'eny bende kwaketo nikech ma gima koro omulo mine te gi nyiri te. Ibed ni in miyo maduong', ibed ni in miyo manie diere, ibed ni in nyako matin, ma gima oriwo ji. Nere are mondo mi wawach wach leso. Leso mitweyo ni. Iluongo ni suka. Jomoko luongo ni suka, jomoko luongo ni leso. Waswahili luonge ni leso. To leso ni endi aneno kane kata dawa ne dhi pur, en gi leso ne mar pur ma kata otimna ma en moro motim motengre en ipuro kode. Nitie leso ne ma kapo ni odhi kata mana e bura moro tineno kobane maber okete e bag kata odiede e wiye. Kata odhi mana liel moro wacho ni ah ka ang' ayudo ka kombe opong' to abo pedho leso na ni. Ibo yudo ka leso ni endi en ema kata miyo luoko to tweye kata en e aora kata en kure. Omiyo leso ni kata nyithindo be ineno ka itwe kode. Ineno ka samoro ng'ato nigi nyathi matin oride gi leso. Omiyo gima leso en kuom ng'ama miyo en nanga ma samoro ji nyalo kawe mayot. To en gima nitiere gi kony mang'eny ahinya kuom joma mine. Joma chuo kata kok twe leso onge shida. To Nerea ka awuotho nane chiro apani en e chiro Mbero Oile market Kisumu. To awuotho bende kuonde moko asewuotho nyaka Corona market mantie stadium. Koro kata mana e bath ndara kuonde gi kane awuotho koro ang'iyo kaka Kisumu chal. To gimoro omako wang'a Nerea. Mon owe twe leso. Ing'e ni arito gima idwa wacho. Achiko ita. Akelo ni wach. Dwaro mondo koro wachni koro ifuon tiende. Mon owe twe leso. Iyudo ka ng'ama miyo en e chiro. Okulore oyiero gigi modwa kawo odhigo e ot ang'o moko oyiero lewni mag omboto moko timo gik mopogore opogore opogore to kamokulore ni mon owe leso. Koro wan joma chuo kwa wuotho to achiedh nadi oromo korwa. Kata ka merie onge. Koro dibed ni koth mok chwe tinde ni magi gik mamiyo koth ok chwe. To dibed ni en ang'o? Mine tinde kata mana e aora mine ok dew. To aparo ni leso ni ne konyo gik mang'eny ahinya. Nerea leso odhi kanye? Nick leso nitie. Leso odhi kure? Kendo ging'eny kabisa. But aparo ni gimoro ka gimoro nigi ndalone. Ndalo mar gimoro kokalo, tinene ka gima koro ok en gima nigi teko. E ndalo machon, niywayo nyiri kidhi tedo. Iywayo adier gi gocho. Ma joka gocho to gocho to giywayo ma jomolocho dhi kode. But e kindewa ni ok ywa nyako, ji winjore. E kindewa, e kindewa, kindewa to ne wayudo ka ywecho oserumo. Jaduong' biro abira dala kata ka jagam nitie to wawinjore kode kelo gima nitie to wadhi adhiya maler. Bas e diere ma koro wantie ni to onge jagam to onge dhi dala gi ng'ato. Ji romo e Facebook, Twitter, kia ang'o kia ang'o go. Ji winjore kanyo to ji kawre. Koro gimoro ka gimoro nigi kindene. E kindene kata kamis amisa ma kamis ng'ato orwako law ma odong' duk to ok orwak kamis. Adier kamis be norumo. Oonge. Kendo kirwake to ji penji bado unavaa kamisi? Yaani ichalo achala ichalo achala jachien e nyim ji. Kamis eh, kirwako kamis to koro ji wuoro ni irwako kamis. Eh, Ma ji ng'ire ni ne orwako kamis. Kamis ji oheyo. Ji odong' gi gima iluongo ni baika ma kata in duk to irwako baika. Apa ni mama no osandi nikech kata koriewore to ng'e ni ok en duk, orwako baika. Baika no obedo ne kar leso. Koro kata oriewore ma malawo gike onding'e ku. To baika nitie, onge ng'a neno duge. Oneno ni baika no ok ne duge, but baika en mana kaka nanga matin. Nanga matin ma iye. Eh, ka ng'ato oneni oneni gi baika to oneni dugi. Koro mon owe leso nikech gin gi baika. Koro baika o replace leso. Eh, ariyo ne mano, e ndalo mane watwe leso nwarwako lewni mabet boyo. Koro ninale gi leso. To kawuono ok gidwa leso nikech iyudo ka nyako orwako law mogik e thoche malo. Kotwe leso to thoche modwa ni ji onene ok bi neno. Koro oneno leso ka gima useless, ok one ka gima en gir tich. To adiera mar wach makende, luoro winjo bedi. Luoro winjo bedi. An aneno ka idho kodgi mtoka to ng'ato orwako law ma ong'wanore nyaka ku koro mani odong' duk te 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 to ng'eni to nyaka joma chuo duk te ma Joma chuo be ok twe leso. Ok rwakre maber. Ma samoro longe ogik agiki obamne kucho to kuni duk te koro ikoni ya to piny ochomo kure. Chuo be tinde timre kamano. An ma idho mtoka ni eh, ok igomb kata ni dichuo olor e mtoka king'iye. Nikech ma ni duk te nyaka bara makani koni ya to ti atim nang'a mi wang'a. Wang'i be ok inyal miyo kiwuotho. To be piny romre negi? Onge chandruok. Kuom mano, kata ka leso lal nik, to en aena kinde ni en kinde machal gi ma. Leso ok ni onge duka. Leso ng'eny malich kendo maber kendo man gi mandishi maber. Ng'eni chon ji ne ng'iewo leso kaluwore gi mandishi. To mandishi go pok oruchi. Eh, wach wach ma leso no oting'o. Eh, eh. Ema miyo kawo leso. To sani gin agina tie gi ndiko gigo te. To onge ng'ama ng'iewo leso. Kendo kata in ing'e ang'eya leso imiyo nyathi ma nyako to penji ni ya nini? Nikech okia. Okia ni en mar ang'o. Okia gino, okia ya adier. Odongo ka gino okia nikech min gi oyudo ka rwako long, rwako tight, rwako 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 gik michiewo gi rwako kinyasa. Koro onge leso, koro kimiye to penji ni ya nini? Ini inasaidia nini? Nikech be ok one ka min. Okia. Koro aneno ni makosa ok ni kuom jowa mathindo gi. Makosa ni kuoma nikech wan mane waweyo. Mana gimoro ma nyocha iwacho ka ni ji oweyo chikegi e gima timore ni. Koro odok, oa, oa chien kuodhi adhiya, odhi kodwa. Koro okethore bende. Okethore aketha adier. Nikech ka in ema ineno mon gi duk ma wiyi ojuol ma piny obagi kama inyone kia, nyiso ni gini medo kethore. Okethore nerea nikech ka ng'ama miyo oriwre e chiro ma dhano otime galamoro kama. En siri. To en ana e boko badhe en oriwre ariwa. Laweno be chiek. Laweno be gik moko mangusa ngus ma onge nerea. To odwa ni mondo mi otim yorene kata kono oyiero kata mana lawe moro to en e ndara odiochieng' odiochieng' alanga ma ji te Chieng' be rieny. Chieng' yaye en odiochieng'. Koro apenjo ni to kara leso ni kara nigi tich maber mane tiyo. Kabisa. To kara gimoro ka gimoro nigi tiende. Kidhi e Mijikenda kata jogi Riama kata idhi mana kure kidhi Kwale kata idhi mana ka Waswahili nyaka odiochieng' ma kawuono ni endi pod leso nigi value malich. Kabisa. Kata idhi ma piny Tanzania. Eh, kata idhi ma Tanzania mm. Leso nigi value kendo ineno ka mine kande omiyo leso luor. Saidi. Kendo ng'ato nyiewo piny gi mamalo. To sama ging'iyo piny gi mamalo, to ing'eyo ni jogi rwako dera moro mabor cha. Eh, pod pod orwako To nyaka pod otwe nyaka leso. pod otwe nyaka leso. To dhanda ni rwako mong'wony nyaka dho chunye. Bamne gi tiende ni odong' nono te. To onge leso. Heshima morumo. Ka koro luor osechopo ni koro onge e kiwango machal kamano. Ne anyo ka ji wacho ni my address my choice. Ehe, emo kelona chandruok. Koro your address your choice ni chopo kama koro omiyo jomoko bende koro ok gin comfortable. Matiende kata ka wuotho kata mana gi minwa moro, kata gi wuonwa moro, kata koro wacho ni ibagi wuodi moro ei town. To koro wuodi wuodi gi ng'ato gi nyathine neno gik machal kamagi. Iparo ni jaduong' ni endi kata ng'ama baba ni onyalo nyiso nyathine. En to wiye kuot kabisa motem kata nong'i koni to wuode ni ng'eni wiye kuot nikech mane gin. To ka koro kamis nosea ka kamis onge kamis mar mimi. Kamis be nitie mimi. Kamisa onge aneno kamis mar mimi. Kamis aneno mana mar dera. Dera. Matiende irwako law mabor to gi kamis gi kamise. To lewni matinde ichwako mangusa ngusu ma koro nyiso ni ok gin gik ma kawaida. Kata kamis ok inyal nyiewo kode. Koro nyiso ni kamis odhi. Nere sama kamis koro osedhi niendi, ji dwa wuotho ne ji duge. Ok dwa wuotho, giwuotho. To joma nyirigi ema kelo tembe maricho mantiere e pinygi. To sama un koro udhi e kanisa ma uloso kod jogi ma gin joma nyirigi, unyisogi ang'o? Nikech honestly speaking, kata wacho ni you address your choice, in gi ratichi, mano adier. To ratichi nitie kama kanya kochope to koro ok en ratiro. Koro bedo ni koro en gima koro oketho nyaka jomoko be ratich ma ratichgi. Ineno? Kaka wan joma chuo, idwa ni mondo mi wan wawuondre ni gigi ok timre. Ni mano koro nyako orwakre ni koro mano en haki mare. Ok kamano. Nyocha akalo kamoro e dho kanisa moro odhiambo gotieno. Waa e kesha moro. To jal mane riemba wachona ne ne nang'o? Ne kaka nyiri gi chalo. Nyiri go orwakre ma en law omi yani oride oriwe to chiek to gin e dho kanisa. To en otieno gipango laini. Koro jal mariemba ni wacho ni ei ma to kanisa be nyiri gi ong'e gima gitimo to kata pastor mar kanisa ni dak ogol order mowachi moket sirikal ni ka ok time parking nikech sama jogi e dho kanisa dho kanisa eranga kanisa koro jalcha kona ni ng'eyo ka joma chuo owuok e kanisa ka otieno sani to goraga kuom nyirigi ni hi tembe ochakre gi e kanisa tia e kanisa matine matine kata mana chiemb chuny miago e kanisa ok chopo kata e odi orumo orumo gi e dho kanisa nikech rwak bam nyako midhi neno kucho yani en law moro ma en law moro mangus maonge to moko iwene otweye gi mipira kama to chiek ma koni Nyasaye to e dho kanisa To rwak- itero ber ber ni ineno ng'ama oriewre e chiro dho kanisa to ma to to mineno rwako kata kwa nange kae kata kiringo kata gotieno aneno ka magi gik ma gitimo mondo gi attract joma chuo en en ana gima orwako mana maneno momire ka ringa bula kamano Olich to gima orwako e iye be onge iweno moko kuome en en wuoth ma ng'ato wuotho kamano en duk straight to ni ok ital kitalo tipiele e kanisa kitalo tibaka polis gi kidi mano koro iyudo ni mondo chuo ne figa Ing'e ni apenjo en to kidhi Tanzania min mon ka be nigi figa ma smart kabisa kabisa but iyudo ka figa dendgi be ber yom kabisa eh, iyudo ka figa gigo bende gin gina sawa kendo gin to ging'ire maber gibore maber en gi luoro nitie ni kata mana chuore chande kata dichuo moro amora madware nigi riyo mar yude nikech ing'e ni iwacho ga ni pile gima ng'eny ahinya ne rare when there's so much supply of something value ne dok piny nengo ne bende dok piny koro kisi expose yourself too much ne ng'ama dichuo obe koro onge kata gima oluoro kuomi be gima odwaro kuomi ma dimi Koro be onge. onge Koro ok odwar. koro be onge gima odwaro kuomi malich nikech after all gik madoneno sama untiere kode kama private Ji oseneno ji ne oseneno oko. te. Koro be ionge value mi ang' imiyogi siling 100 emi siling 200 konyi gang'o at the expense of your body, at the expense of your life and health. But koro waduog ane e wach leso. Lose gi mon e twe lesoni mondo bende ji ong'e ni lesoni kata bed mana ni igo dasta e odi tinde ji goga dasta gi mon masani mang'eny go dasta gi kinyasa moro Kinyasa. machuok en jeans moro mong'ad moro modong' Matindo bet ne matin. Ma kumbe nyalo buomo ndege ni Koro mano ema ka orido ni koro tinde mon ok nyal neno ni mondo mi kata kokulre kogo dasta e ode to en gi nyithinde to twe kata leso at the age of 2 years 3 years nyathini osechako neno duk mari. Ere kaka mondo nyathini chieng' moro obed a responsible person in their lives? Igo dasta to mana kaka igo dasta onge luor manitiere. Gima onego bed ni irwako ka in gi chuori kendi e bedroom ni. Kama opondo. Kama opondo. In koro iwuok oko, in koro in ilando ne ji, mano koro e an. Imori oko, ichalo ichalo oduma momo e chieng'. Koro puonjie wachni, adwaro ni mondo ipuonje wachni maching'. Adwaro ni adwaro ni achimi gi wachni endi tir. Ditim nang'o nikech leso to nitiere pod ilosogi kendo mondo ndik maber kabisa gi Kiswahili masawa. Kata kidwaro mar dholuo, idhi tiloso ni iloso mar dholuo tindikoni. Mondo ji obed ni ji pass ga message. Ing'e ni en a culture, i pass message. Ineno. To watim nang'o nikech wan koro karwa kaendi wadong' ni gima koro wadong' godo onge. Pinyni oseyiech. Pinyni koro en en piny otwe leso, ma koro ema otwe leso hie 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 hie. To wach mani mon dhi e chiro to dhi to riewre ne, ne, ne ji e chiro to giriewre ma ka ma oriewre ka macha oriewre akia ni en kit juok mane ma idwa ni mondo oir. Nek. Ka Lut nie piny Sodom gi Gomora, to Sodom gi Gomora ne piny kethruok mar chode. To ang' malaika Ibrahim wuoyogo kadhi ketho Sodom gi Gomora. Ni wuod owadwa ni kanyo. Nitie kaka Ibrahim nowuoyo gi malaika kadhi. To ka kiny mach ochako much e piny Sodom gi Gomora, to Ibrahim odhi ochung' kama nowuoye gi Nyasaye. Ka ema inyalo nyiso Nyasaye ni wuod owadwa ne pinyni, to pinyni osechako liel. To Nyasaye odhi mondo ochung' kama ne owuoye gi Nyasaye mondo opar ne Nyasaye. Nyasaye, be iparo wach ma nyawacho nikech ka wachung' kodi ka? Nikech wuod owadwa ne pinyni. E sama ne malaika odonjo e piny Sodom gi Gomora, to ang'o manyo Lut? To koni Lut ni winjo, in gi ocheni gi nyigi gi jodaudi gi chiegi watni moro amora kaw to wuog oko to ringi. Malaika no dhi ochimo mana wuod owadgi wuod owadgi Ibrahim. Owadgi Ibrahim. To kik ing'i ng'eyi. Eka Lut nochoko joge mondo giring gidhiyo. Jomoko notamore, but gima Muma wacho nodhi gi nyige, gi chiege, gi en. To ka chiege ogik e kor yo, to paro Sodom gi Gomora, to wirore ong'iyo. Nikech ne gisebedo influence gi piny cha. Koro oparo to ong'iyo. Muma, Mumba wacho ni nochung' kanyo molokore chumbi nyaka kawuono. Ok odhi. Ok odok Sodom gi Gomora, Ok odhi ok odhi be. kuma ne chwore gi ne dhiye. To Lut gi nyige to noringo aringa mochopo e pinje mag gode koko gi ochungo kwere gin koro gitieko gi gi giki. Kama ne kama ne Lut ogike gi nyige. Mana wuoyo kuom gimomiyo ji ok nyal twe leso sani. Kama ne Lut ogike gi nyige pod anwa anwa ne gibedo influence gi ngima cha. Koro Lut gi nyige, nyige odhi ong'iewo kong'o. To miyo Lut Lut omer. To giloko wuon-gi chworgi ma wuon-gi onyuolo kodgi nyithindo. Gima ne miyo nyithindo gitimo kama nikech ngima cha ne ok owuok kuomgi. Gin malaika mane oriembogi, lwet malaika Ngima ma Sodom cha. Ehe, ne ok owuok kuomgi. Gin lwet malaika mane oriembogi. To rado gi Nyasaye sie kata Yesu sie magolo richo ne ok ogolo. Koro gidhi gi ngima cha ma gikawo wuon-gi ma gimiyo kong'o momadho momer monindo kodgi monyuolo kodgi nyathi. Tie gima wacho ni kineno ka leso kawuono onge ji osebedo awach nade Chuny ma Sodom cha koro donjo. osedonjo ne ji. Koro ng'at nenore ni en dhano ndiyo lakini en gi chuny cha. Okoni otieko gi gi kata ok atwe leso piny romre. Leso be onge haja nikech leso ok bi miyo ok bi weyo duga nen. Koro gisebedo gicha osedak kuomgi yani odonjo modak moling'. Koro kaka ginyalo epo gicha onge. To ma emomiyo Nyasaye nokelowa ka mondo wawuo kuom dak achana nikech wuotho duka ok en dak achana. Ok donji. Ok donji. Nikech hihie aparo ni ng'ama miyo Nyasaye nochwe gi berne mondo mi ng'ama dichuo ohere. To ng'ama dichuo ohero mana koro sama oneno ka koro ah, jaode ni kata nyako ni endi orwakre modimbore maber. Maler mondo. Maler. Kata ibende kiwacho ni adwa dhi loso gi nyako ni tidhi ire gi luor. To mosewere duk already in idhi wacho kode ang'o? Haya. Kawuono nitie law ma kimiyo nyathi ma nyako to koni ya soso. Akia ni gin to ginichop e kiwango mar soso, gichung' kanyo gisiko gigurore. Eh, en mar en mar shosh. Eh. Eh. Nguo ya soso nivae. Hiyo ni ya wamama wamama wakongwe. Owacho ni adier konge be gi chandruok. Nyiso ni ngima moro nitie. Ma ji odonje sani. Eh. Moko dwar gima ume nikech kimiyo nyathi nanga mokalo chonge to koni mago mag sosni waterne sosni. Mami, hiyo ni yenyu. Koro in idwa timo jogi nade? En ngima moro nitie ma ok gidwa aye. To ngimani tero gi mane tho. Nikech Muma wacho e ngeche ni yo ma ng'ato paro ni ber nyalo mana tere e tho. Koro ngima ma gichomoni, ngima mochomo gi e tho. Koro an be apenjo ga jowadwa, ato lewni moko ni mag sosni gi mag joma tindo. Ni siku hizi hapana hivi. Kendo kitwang'one kata mana uniform mabet lach to tero ka fundi kikia orwanjo. Odhi odiyo. Eh, ok onyal wuotho gi gima eh, Mafwadhore. hakuna kitu kama hiyo. Odwaro law ma korwako to lawe matin cha neno, laini mar lawe matin cha neno ka. Nikech mano e ngimane. Kuom mano, daher mondo walam Nyasaye, wadog uru e leso jowadwa, luor nigi kore. Nikech samoro en nyako man gi dagi gi kwar, gin chi wuoyi. To nikech ngimane e ngima ma gintie, okia kata ni en gi kwar. Kwargi ni e dala ka. Okia. Owuotho dha sirith, duk. Nikech mano e maisha. Bende nosomo this that. En career woman. Mayo, piny ochami kode. To koro ei dala adieri gima ikelo kar dala kanyo. Adieri kata ka koro chi wuoyi moro koro kata chi wuodi moro ni e dala Nerea. Tineno ka koro chal kamae. In itimo nang'o? Ikwere nikech kikwere bende ang' nuchwanyru. Itimo nang'o? Akia kaka wadwa time. Eh nikech nikech obiro nyisi ni my dress my choice. Samoro jaode be oyie. Samoro jaode bende oyiene mondo otimre nade? Owuoth duk kamano Owuoth ne nyim ji- wuon gi gi min nyim gi. wuon gi gi min gi. To wuoyi mayiene ni to min gi gi wuon gi ni to pok owuotho duk nyaka koro giti. Koro aparo ni there's a problem. Aparo ni from the word go. Aparo ni chuo bende wan bende gini odonjo kuomwa. Nikech ka ok ni wan ema wang'iyo mon gi. To bende kaka diwuoth gi wang'i kimiyo ni to ok in muofu be onge. Koro en tem mabiro. But aparo ni joma mine nyalo miyo chuo challenge. Ka gimiyo chuo challenge niya, let's just dress decently. Ing'e ni an pastor. Asewinjo gi ita ni ka dichuo wacho ne nyathiegi matin, gin joma tindo. Irwako gima an ema ahero. Ok irwak ni kanisa owacho. Gima an ema ahero. Tiende ni kata chiego dhi duk to mano e gima otimo nade. Ema ahero. Koro instructions mag church olwaro piny. Gima en ema ohero. In chiega. Ita ni omiya. Ka in cha in pastor, wawuondra ni in e pastor mowinjo gino, itimo ang'o? Otek nikech mano to matiende dichuo gini bende ok ong'eyo gima onego bed ni itimo. Aparo ni en ena bad upbringing. Aparo ni we've lost it. We are losing everything. Ing'e ni waweyo watim malong'o ni te, tim mar Kikristo ji oweyo, tim malong'o ma ji dongo godo e yo maratiro be ji oweyo. Ji orie ariya ma ji kia ma kata kuma udhiye no, be ing'e ni en ng'wech ma kata kuma iringe idhi ikia. Nikech koro Yani ringo mare dhi go wiye koro. En ena ng'wech ma in iwuok ma kuma ang' ibiro crash you don't know. Tena sama sama i crash it's a fatal crash. En crash moro ma ok nyal duogo kendo bang'e. Nikech nyiri matimore kamagi kata mana mine kata mana mon, iwuok e ot idhi e chiro. Mind about others. Ng'e ni chiro madhiye ni endi adwa dhi. Adhi gi romo gi ji. Eh, adhi romo gi ji. Samoro ji wuok dhi kata mana e liel. In tinde kombe plastic tinde nobiro, tinde ji bet abeta. Ng'ato lawne en ka. Kaeto kawo tiende oluwo kama koro en e internet. Eh. Koro tinde gima obiro ka ni tinde simu. Nyako oseluwo tiende moketo gimoro ne e. Ae koki odhi owiro gika. En duk sere. Eh, to en duk sere. Koro en mana gi simbe no ne. Be ok omule kaka imule, mano dwa mule nyanyadhi ahinya. Eh. Nitie kaka oketo lwete. Eh, lwete ni akedi Eh, na, eh. eh, Eh. eh. Mane maisha. Mano koro e maisha mwadhiye sani. Koro apenjo ni to koro Nerea, kama e kama wadhiye sani, to leso giri gi waseweyo. Sani koro en sirith. Dhano Luor oweyo. bende waweyo. Luor bende ji oweyo. Ji bende pod oketo hope ni pod ni ji kendre, ni ji dak. I mean, what life are we headed for? Nikech e kanisa, ero tinde parking hotel nyaka e kanisa, mano awinjo kawuono. Aneno gi wang'a kama. To Parking. ng'ama ne riembo koni apenji. Eh. Be ineno ni ma kanisa? Ne nyiri mochung' kagi. Tamo wang'wa Kama leso nodhiye, wadwa ng'eyo ni leso nodhi kure. Mine doguru mondo urwak lesni, utwe lesni magu, en gima ber. Bed gi lesoni moro kata kidhi kama mine weteni nitiere to inyalo tweyo. Kata kibet irie tiendi, tinyalo bedo piny mondo ipedhi. Be inyalo umo go tiendi. Eh, inyalo umo go tiendi kata kirwako law mineno ka koro nichiek ahinya. Iumo go tiendi mondo mi koro kik dugi bende ni en ni en gima ni oko. Kapo ni intie kata mana kama idwa ni mondo idhi ipur e puodho, twe lesoni. Sama koro igo rapur, Kata iluoko. Kata iluoko, kata iluoko mana e plot kama ji nitiere, twe leso mari. Beuru keto ni koro ni un bedo ni un very cheap. Ing'e ni gima is too present en gima cheap. Asenyisu niya, ka aseneno your body throughout, gima koro adwaro iye kanyo malich onge. Onge. Ya, koro value mari koro nitiere. Kata piny. imiyo ma nyathi chiemo, Achaye. twe leso. Twe twe leso mari en luor. Ae bende konyuomi e dala mar jomoko, ka in chi wuoyi kanyo, rwakri rwakruok mar Kel luor luor me kindi gi jodalani. gi jodalano. Sama okwaru pod nitiere, miye luor makore. Kata kata ka dau nitiere, chiw luor. Nere gini akia ni wanyalo timo nang'o. E Sodom gi Gomora mawacho en chuny, gin chunje modonjo. Modak. Koro en spirit molonjo. Oloyo ji, akia nawache nang'o. Wadhi e yueyo, spirit uno endo wang'ni nyare dwani mondo idhi leme spirit ni. Kata ka en spirit ma spirit, iluongo ni spirit. Spirit. Kata ka en spirit machal nade no endo, we should now condemn it kendo wakeme aye katika jina la Yesu nikech kama warieyo as a people en kama koro warie kama wadhi rume. Onge gimoro. To moloyo pinywa, pinywa rach kabisa. Warie kama wadhi rume. Pile pile wachayo Waislamu to jo-Islamu pod nitie gima pod Beyo omako. kabisa. Nitie gima pod gimako mawacho ni adieri kato ng'ani endi nitie gi luor mare. To marwa ni omoye omoye kom, omoye ka ng'wen manyo chik nyoro idwa achiel en omoye omoye e par berne onge value ne onge ndhathe orumo Koro romre dhi gi duogo. koro romre gi dhi gi duogo koro be gima kata imone ji kanyo ji neno Hakuna. Wadhi e yueyo koduogo wadhi mbele gi dak achana tweuru leso. Machiegni kendo e okang' mar ariyo mar dak achana. Your address my your choice mano endo en gima ema ketho pinyni. Ing'eni ka nitie too much freedom be samoro ne rea to ji we luwo chik. Nikech ing'e ni chik noket ne joma ketho chik. Joma ketho chik. Koro ng'ama oketho chik Koro wawe kaw ne aweya ni chik. koro ni en ni koro ni my address my choice my duga en my duga my duga is my choice. I mean waketho gik mang'eny to joma chwo be sineno ka tinde timo gik moko machal kamago. Joma chwo be tinde okawo longe moko morungo gi kabisa ema ng'ama dichuo. Mogwande mine ko gwande mowuoke. Eh, imagine to koro magi to To bende en morwanje then I can't reach down. Eh, to be be ochopo e ng'ut e ng'ut chonge malo kae. Ma koro be iwacho to ng'ani magi to koro ang'o? To odhere e iye kuro ma king'iye kodhi tiwe mana ni iwe mana ni gimoro ma ibo ga aidha chande ma ema Yanda aneno ng'ato kobiro ga e kanisa ma penjo apenji nyathiwa. Ma ilawo mbiro kanisa. Ni siku hizi hizi ndio manguo. Ai jowadwa. To en dichuo. Be uneno matek ndi. Ing'eni nojatelo e kanisa kanyo. Eh, okay, Iwene wachi. ng'ama odhi ringo kata ng'ama odhi go mpira jowadwa. Orwako biro biro gi skin tight ne moro. Eh, to dichuo. To ng'ama dichuo. Waketo gini maler ahinya ni sama you are too exposed, value mari orumo. Onge gima ji neno kuomi. To an loso kod joma nyiri ni it doesn't matter. Inyalo bedo gi figure maber machal nade, inyalo bedo ni ochweyi ma jaber machal nade, but if your morals don't go with the way you are, in aina opoko. Onge gima lich ma intiere go kanyo endo. Figure en gima very temporary. To character mari gi your morals ema dictate the personality mar in kaka intiere no. Figure chieng' moro biro rumo. Be figure ni en ga ena between 18 ka ineno kar 16 nyaka 24 ema figure lichie. Bang' kanyo koro onge. Koro ipenjo nyawe gini ne ni nyako malich. Ikono gore noma. Koro onge tineno ka nyaka mon mantie 50s temo maintain figure. Odhi e gym mondo mi koro odong' gi figure obed ni en gi flat tummy mondo koro kik obed ni iye iye yangni. Kia ang'o. Ji thagre gi gik mang'eny. Ah to denda ber na mok adhi e chuma ni ramo denda ok adonji. Chuma ok ram del, loso del. Ah, Sama ihango dhiye. Physical exercise to dwarre. Sama ihango dhiye. Eh. Eh, eh. Dendi nyaka rami nikech mondo. Dendi rami mak eh, eh. Oh, madhi. Ok inyal kata luokri. Kata badi miol go pi to kama maonge lit proper. To mano e kaka ber. But ok wach ni kik ji tim gik ma physical, ber mondo ji tim gik ma physical. Lakini kidhi kacha ni in gi intention moro ni mondo koro ibed ni idwa mondo mi ibed ni iywayo ji gi figa ni no. Figa Nyasaye nosemiyo ng'ama nyako. Kata omiyi marach mano omiyi. Figa kata mana stool nigi figa. Ing'eni kata mana mesa ni nigi figa, mesa mane wantie en gi figa. Kata simu ni nigi figa. Gima duong' ei figa kaendi en your character as a person. Ang'o miboyo ei figa ni no? Mano e penjo ma wabiro penji. At the end of the day, mano e gima wabiro wacho kuomi. Ok ni anene gi figa. Iseneno ng'ama otho chieng' ma chieng' mitho nyare uiko joma otho. Seche kitimo nene ni eh yawa nyawegi mano koro otho kani. Be no jaber mar neno. Be en gi figa ndi. En mana gi figa molo ji. Wacho ni ah nyawegi mano nindo kani endi. Ne en ng'ama kama nohero rwako ji. Ne en ng'ama kama kite ne chal kama. Ok wach ni en gi figa malich ma ji ne gweno kura kura. Mano gik maonge. Figure en very temporary. Character is permanent. Mano e gima nitie. To character nyaka obed ni en character mantiere gi moral characters. Morality ka to koro kanyo wadok korka Nyasaye. Kaka Nyasaye dwa mondo ji obedi. To character mari to en kiti kaka Nyasaye ochweyi. In ng'ama nade? Samoro figure to in go. To chunyi to rach malich. Koro fiki no gima konyowa go onge. Omiyo aparo ni mon weuru expose our bodies so much. Nitie level gi limit mar timo gimoro amora. An Mary kawuok Asembo jaoda odak mana ni oonge pesa kata kaka nyithindo rwakre okia. Kaka nyithindo rwakre okia to kata atem penjo to omiya kum mar kech gi nyithindogo. Konyauru. Mano ng'ama ne ok ong'eyo ni odwa bedo gi ode, gi nyithinde, gi chiege. Mano ng'ama pache ne pok otegno mondo obed gi ot. Tiende ni awach nadi, pok norwako ngimano, yani pok odonjo e box no ni en dichuo man gi ot gi nyithindo. Podi. Oneno na kijana throughout, en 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 primary, en odhi. Koro gino okia, okia adier. Samoro ing'e ni wanyalo mistake gi, to okia. En ong'e ang'e ni en entie, en entie. To nokendo nang'o monyuol nang'o? Okia. Donge manyisi ni pache pok ong'eyo ni en Dang' ikia kikendo nere. Pache pok ong'eyo ni en dichuo modak gi joge. Owe ni pod en adole. Chang' bedo adole nyaka sama in gi nyithindo madongo ma koro iwe dhako gi nyithindo pod in ja adolescent. Kare mano jachien. Ng'ama gima nolethi, responsibility ipuonjo. Mano e gima ipuonjo. Ondiki nyaka e muma ni ng'at ma dichuo nyaka rit dalane. Eka koro ichak wach ni in baba. Modong' magi to una Ing'e ni chuo mang'eny owe responsibilities ne mon. E piny masani to en kamano. Ibe koro iyie. Awacho ni mano e ka piny masani en. Ok ayie, ok ayie. Ne. Dhako ni ema moto, dhako ni ng'weto, dhako ni doyo, dhako ni puro gi dhok, dhako ni muono ot, dhako ni manyo chiemo, dhako ni dhi kohala, dhako ni manyo pi. Dichuo to en dichuo ma bende ka nyathi odhi kwaye pesa to mowinjo go. Okwiny ma kwach ber ber mi thim. Kuom mano, wach ni dwa ni wuoyi in e dichuo. Wuoyo gi chuogi. Kwer gi timbe maricho. Nitie ng'ama ok ong'e ni en dichuo. Odongo ng'e ang'eya ni nyaka parne, jomoko ng'e ni pachgi slow. Parne uru kata ging'eyo. Muma wacho ga kamano. To ere kaka iluongri ni ng'ama dichuo morwako long morido msip. Morwako wuoche kendo inyalo bayo kifeel ni in ng'ama dichuo kok in responsible. Ok in ng'ama dichuo. Kaw skirt gi marinde rwaki mondo idog kocha. Kata ka ka long orwaki moso kamba to ket kijuku mar oyiem mondo ong'e ni en dhako. Mano dog kocha nikech wan wang'e ni ng'ama dichuo en ng'ama ng'iyo ode, ng'ama dichuo en ng'ama ong'e ode, ng'ama dichuo en ng'ama ong'e ni nyithinde nitie, ng'ama dichuo nyiewe kata gimoro kata mana matin kata ionge mana Ipoye go mama kata Ipoye go kata nyithindo. mana nyithindo. Ng'ama dichuo nyiewe kata ne chiegi kata mana kata slippers. Wa wachni ma ok kony joodegi. Chiemo kawo gimoro matin okelo kama to jogo paro noleko. Eh, eh, ikelonwa. Jogo biro wacho wachni nyaka chieng'. Nikech ok ging'iyo godo. To ng'ama dichuo bende nyadhi mar ng'ama dichuo, sunga mar ng'ama dichuo. An ni mana kuoma kang'e ni I can provide for my people. An mana kode ka po ni adonjo e ot to ang'e ni ah, wuoche ma nyathi cha orwako cha an manyicha anyiewo ne. Open moringo go cha macha an manyicha anyiewo ne. Iwinjo ka in baba. Ineno. To kidonjo e odni Kiny na nyathi rwak law to min gi. Kiny nyathi rwak wuoche to min gi. Jaodi pok ong'ega ni Ong'wedo nyaka rude pap kendo onwoyo ma, ma rude rum e puodho. To in dichuo intie. In ok irianri. Ng'ama dichuo nyaka rianre. Mano e gima puonjoga joma chuo pile. Onge ng'ama dichuo, I mean, Kata sabun abuna kidwa kwayi to en tho adundo mowinjo ikaw kibok ichwadgo ji. Konyisi ni gas orumo, to iketo piem gi gas. Ikwano nyaka lith tiweni na, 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 nafilo gas ni endi juma mokadho, kwana osetieko jumbe adi e gas ni. Kia nadi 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 nadi. Matiende ni gas ni ing'e nyaka sama onego ni orume. To ing'ama dichuo. In ng'ama dichuo kaendi ma in sama ing'e ni irundo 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 mogo gorogoro abich. Ing'e ni onego bed ni ichame nyaka jumbe ariyo. Kapo ni mano gine to ji chiemo marach e ot. Koro iketo ji chiemo e ot kama ji luoro aluora. Imiyo ji pressure high temper. Ni, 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 ni moki mirundo ni chamo gi time ne. Koro igo akwadha gi mogo mirundo e ot. Koro in ng'ama dichuo ni koro ni be ijany. No. Ng'ama dichuo mondo anyisi gimoro. Nyasaye ohero ng'ama dichuo. Kendo ng'ama dichuo no endo pesa ne bup. Ema nochwe kido machal gi mare. To ng'ama dichuo ma Nyasaye nochwe. E kaka Muma wacho. Ok ne kaka Muma wacho, donge bi ing'e mano. Muma wacho ni dichuo nochwe kido machal gi mar Nyasaye, dhako en gima olosi nikech en ogole kuom dichuo. Kendo sama Nyasaye nobet piny ka koro ogo kwande, kaka odwa loso pinyni mondo obedi. Achiel kuom kwan ma Nyasaye nogoyo matut maduong' en chwe ng'ama dichuo. Mano ne en one of his master plans. Ni kaseloso pinyni maber ma aketo aoche, aketo yang'o, le, adwa chwe ng'ama dichuo. Machal koda. Ma koro chal koda. Mowuok e kita. Kendo e kita an awuon. Mondo mi kaseloso ne ng'ama dichuo ni endi, to koro obed ni obiro ng'iyo na mwandu mag pinyni ne reya. Achiel kuomgi ne chiege gi nyithinde. Ok e mago te. Koro in Nyasaye ochweyi in his own image and likeness. Koro tiji en tich kwadho wuoth gi okwajo gi fuong'o miriambo e kor gweng'. In ma sani koro ing'e ni Raila dhi kawo piny ma kata ang'o matimre. Raila kawo gini. Mano e gima ichako go ikadho e chiro ni idhi e senta machielo ni kapok ichopo ni pok siasa pok omoki. Nick, chuo to dwa nowuog awuoya. An ndalo moko naneno dichuo moro. Odhi e chiro, pod ne en kijana gi. Ken pache ne nok. En koko ochako kwano omena. Okawo ma. Moa ringiti. Chako okawo ma. Obilo omena manumu e E chiro eh. To chako okawo nyaka mbuta mowang'. To ma kaw gege. To wuotho wuotho. Koro joma chuo gi to dwa nowuogo nikech timbe moko nitie ma gitimo mok mor ji. Mano obilo ng'ama dwa nyiewo koso obilo abila ni koro ni oketo Owuotho dho kitendini te obilo. En mong'eyo ong'e na dho nam ka dho nam. Ma, ma kaka obile ni. Ma ma to wuok Mbita. Ong'eyo omena nyaka ma Mbita. Nyaka ma Uyoma, nyaka ma kia Imbo, nyaka ma kia kure. Ni en e chiro to sik ma to alum. Dichuo odhi omo ang'o e chiro? Dichuo odhi Kare omo kaw ang'o e patik chiro? chiemo idhi e chiro ma gweng'u ninegi. Dichuo odhi omo ang'o e chiro? Moko ema go budget ne mon gi dhako ok mul kata nduru. Mago ledhi mag joma chuo. In tiji en manyo pesa Nerea. Ng'ama dichuo many pesa Mi dhako. Mi dhako. Ko misbehave go sauri yake. Dhako koselukre maber saa aboro to okawo okapu ne gi pesa mimiye. Koro gik midhi bile gi dhako ema ong'eyo. Ok idhi in koro in koro mi, mi koro in ibilo go mena moa ringiti gi moa gi moa leunda gi moa osenge ni. Idwa ga nyiewo mane ma joodi ohero. Oori, dhako noori ni ikel omena moa ringiti koso oori nang'o? Timbe moko nitiere ma are outrageous for men. Tij ng'ama dichuo en many pesa, mi min nyithindo pesa. Onge kaka odhi bidho, odhi kidho pesa ne ni ma ang' oyud nyaka moro mar sukari. Ong'eyo. Modong' gi mar chama. Modong' gi mare mo mar chama ochak oket kucha. Idak gi kwe e odno malich. Koro wawuo gi mon. Ing'e ni ondik e muma ka Naomi nyiso chi wuode ka giduogo chuore osetho gi yawuote to oduogo gi chi wuode achiel to okone ni ing'e ni Boaz cha en jadhodwa to kawuono odhi dino ngano. Koro luokri maler mondo irwakri maber. Gima omiyo akelo wachno, mon tinde rwakre marach to muma wacho ni oluokre to rwakre maber. Ok irwakri maduk, ok ondik kamano. Rwakri, luokri, irwakri maber mondo idhi ir Boaz. Gin giwuoro ni dug gi no ema ang' nomiyo oyud Boaz. Luokri, irwakri maber. Eka dichuo biro ibiro attract dichuo. Dichuo ki attract gi duk. Asenyisogi ni dugi no kosenene koro ok wadich kode. Adich gi gima pok aneno ema adwa mondo koro ati matek ayudi. To gima aseneno maneno pile ka pile onge. Adok kendo e wach mar chwo madhi e chiro mangeso ne mon. Ng'ama dichuo ok onego bed ni koro ang' iting'o gigi ang'o? Sama ise in go kapu. Oridore, onyalo ting'e kata mana e Uhuru Bag. Odich ma eh, adhi e chiro ka, awuok e chiro. Iwuok e chiro, what is that? Inyiso ng'a, ng'a mopenji? Ng'ama dichuo kapo ni idwa timo gima serious, idwa nyiewo penjo odi, dhi e supermarket. Tim budget ni kata mar ot ma 10,000. Nyiew negi sukache gang'o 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 ma gitiyogo dwe. Koro pesa Koro kar omena gi mbuta ka. Omena gi mbuta kae. Ae, mano koro dhako ema dhiye. Ni magi mon moko chacho malich. Nikech ka koro isedhi koro ibilo omena te mantiere. Samoro ikelo ne motow kon ne. Dhi tedi. Emomiyo mon moko chacho adier. Mane mane kaka I mean mi jaodi pesa. Sani mi jaodi pesa ni oserwakre maler, morwakre maber kaka iwachono. Mon bende sama ging'e luokre mondo girwakre maber. Gikia nyoro nyo an kamoro. To minego wachona ni, "Eh bishop, kamineno watiye ni, giluoko tielo, gitimo massage, giluoko tielo kia ang'o ang'o." Koro jalemba moro Jopedicure gi joma ehe, koro jalemba moro nyo ni kanyo to arwaka mondo ane kama otiye. Koro gikona ni, "Eh, bishop wan mwatiyo ka, mon be lil." To iwacho wach manade? Donge chwo ema lil nikech chwo ok ohero luok? Awacho negi ni ee itugo. Chwo ler ma kogonyo soksi tiwe ni tiende tie nyathi ma kok onyuol. To miyo ka rariw mar tiendenegi oyiech motimo ratiglo. Yani iluoko aluoka to kaka itimo gima ji kawo gine gima ji umo go dhok cha. Ium go umi. Abuog rombe. Abuog rombe. Gikona ni mon bende kawo tielogi kind tielogi olil moloko ratiglo chalo lwang'ni mar choo. To miyi ni ilwokne to dichuo to tiende yom iweni iweni tie nyathi monyuol. Ah, en mane chwo modoge ni mm. Wabe wan joma mone omiyo wacho. Koro irwakri e maler ibed e Orudhi e kama tiende go kata kind tiendi go rudhi miwirie Vaseline. Samoro be gimomiyo ok miyi pesa mondo idhi go e chiro en ni samoro be kata omiyi pesa no koro kiruchri maonge idum idum fwamo ka ma kata kaka law bende ok donjo kuomi law ochung' mana tir kuomi kata irwako koro tem ibed dhako no endo ma bende Mondisore. mondisore koro ka jaodi omiyi pesa to ng'e ni idhi e chiro kata ang' oromo kodi e chiro kuno Obo mor. obo mor Onyiso wadgi ni Eh. min nyithinda min ng'ane bi ane Ng'ane bi ane mana ka. mar fitina. Eh, wan gi ng'ane kama ng'ane Koro ma kimosi ng'ane, ma nikech ng'ane. indisori iromo gi moso. to kapo ni oromo kodi e chiro kuno kobende ne en e shughuli ne mogo to yudo ka koro ka Ichalo puodho morie buya. ichalo atang'a iwuodo gola Ichalo yie motho e nyuka. Ai! Ne nyaka nokadh gi chien kocha to koro bor. Iseneno yie motho e nyuka in? Kaka chal. E kaka mon moko chal. Koro miyo chwo wapuonjre uru, weuru dhi e chiro. It's not your place. Inyalo kadho e chiro kanyo kintie gik ming'iyo mondo ine gi wang'i kata romo gi ng'ato kata ubaya abaya to ok ni bende idhi ni idhi ngeso. To Nick, dong mama ni owacho ni dichuo to ok ngesi, kopenjo chiemo mm. tipanishe ikume. Koko oriyo kech gi nyithindo nikech openjo. Koro magi gin chuo ma ema wacho ni chuo ainagi gin chuo ma band maonge. En without a band. Okia ywa aerial. En without a band. En en kamano. Dichuo ma without a band en dichuo ma en tijene monego bed notimo waneno ka gima mago eko ni chal gima okonyogo joka joode jomoko. Ok en mana responsibility ne sama nyithindi ochiemo dhako ochiemo gi nyathi chande ibe kama ininde kanyo no endo Iwinjo maber. Iwinjo ka chunyi otugore. Eh, iwinjo ni eh, nyikwa mama ka ochiemo ah bas mano e gima duong' to ng'ane ochiemo eh to ng'ane ochiemo maber eh sawa un sawa niya wan sawa bas kata koro ibudho gi chwo weteni kamoro ah chunyi ng'ich ing'ama wuoyi dhako be kibiro dhako ang' yawoni dhoot maber mariti mibi mobe omi chiembi micham to in maendi ni kimiyo nyithindi chiemo koro ni mano koro en kum Richo maduong'. Ma nigi Onyuol nang'o? Ok onyuol. Ma nigi jachien mar ich lit ne reya. Ma be apani en spirit. Ich lit. Ing'e ni ich lit ni ma be ma koro ema ich lit ma extra. Okalo okalo tong'. Ni nyithindi koro lit ni kochamo chiembi koro ikumo nyaka min gi. Dhako mo be naneno ka ne tedo ka tedo chapat to omoko teyni te to oriembo nyithinde oko. Ka nyathi obiro to onguso ni mathis. Wuoro ni be ma jachien. Kaka dichuog ni wuor marach. Ma wuoro no to en gima ok tang' wayie. Ng'ama dichuo kendo rach ka wuoro ma ok ber. Kech en en wi ot, en wi dala. In michami, ng'ama dichuo nyaka chami. Imadhi, ng'ama dichuo mae kaka wan wantie. Ibro madhi e ba, iyud mon gi kia mago osemadhi kuro. Mano oling' aling'a thi. Kibiro e ot kaendi, dhako be oriti, obe nyaka ochami. Pesa nigo be ma nyaka ang' nocham. Nyithindi gi bende nyaka ang' nochami. Mama ni bende orito ni ikowne sukari, nyaka ang' nochami. Baba ube dwaro. Baba ni be dwaro gimoro. Nyameru moro be odak marach. Nyameru moro bende modak marach ma kaka otimre gi nyithindo bende onge. Nyaka ang' chami. Omiyo ng'ama dichuo ichami. Ma kapo ni iwuor to onge. Dala ng'e ni ng'ama dichuo achiel kama kotho. Mon madhi abich kata auchiel winjo matek kabisa. Nikech nyo okonyo. Kata injo kata nyamin gi monyo konyo ka ang'o notimo kama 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 kama. To ng'ama dhako kokony ji maber ahinya okonyo jodalagi. Inyiso ni in joka Nyikela be kanyo iwinjo ka koro mulo ni malit ma ei yawa nyathiwa ma ng'ane thagre ka Nyikela malit kama igolo. To kiwinjo ni ka joka Ndiege moko nitie ma man gi shida inyiso wuon Nancy ni to wuon Nancy owadu ma ng'ane ni neuru kaka dang' ukonye. Mano e kaka un. Koro remb ochwe ka anyuolawa Eh, un, to un, eh, kama tede ni to ok remba en koro en mar Ah. wuon nyithindo. pek pek mar ng'ama dhako dok korka korka dalagi. Masani sani ni gima kotimre ka Nyikela to eh gino gino miyo pachi koro ok ti. Gino gusi. Gino koro guso kama koro onego bed ni ok ogusi. To gima timre ka Ndiege, wuon Nancy nitie, en ma wuon Nancy ka watimo nang'o? Kata in gi pesa mitwe itwe itwe onding'i modhukuno. Ok igol. To kigolo, igole kaka gowi. In koro in sako. Duokna. Ijaka eh nyaka donge Nyicha nyaka mi duoki. pesa ma kama pok iduoko. Ne en pesa. Ah ah to dong samoro en bende nowacho ni miya miya boduoko. En ah, en pesa kanisa. Ok in michak wach ma nyaka ng'ano duoke ni nikech wach ni ma pesa jo kanisa akeno negi ga. Adier samoro in jakeno mar kanisa adier. To pesa moro in gi mari mar adier ma mari. Koro mondo opog mar kanisa gi mari onge. Koro Pesa en pesa. Mar kanisa te. In e jakeno mar kanisa. Koro gino nyaka koro ng'i kaka ibo tim. To ng'ama dichuo en to obiro golo agola. Nyaka chami. Emomiyo ng'ama dichuo ok ber ng'ama wuor. Nyaka chami. Slay Queen ni ka dwa chami. Kia ang'o ex ni moro be nitiere. Slay Queen en morita. Eh? To ex na ni ok nosedhi. To ex ni nodhi samoro odhi gi nyathini idwa chami. Ah, joma chuo ng'ama dichuo. King'iyo sim ng'ama dichuo kama pesa moro in a day. Iolo aola. Dong ooro nikech mano e kaka ng'ama dichuo en. To ka joma chuo mondo ochak bedo joma useless, odi komondi mikwongo ing'iyo. Nyithindi kosechiemo, kata koro ioro ng'ato siling 200 to sa. Awacho negi ga pile ni pesa kiyudo, kuong igol tithe to modong' gi mari gi joodi. To kisemiyo joodi mineno kodong' extra moro mafuyo, ema ikonygo jooko. Nikech ng'ama nyaka ikuong ikony en joodi. Wach machielo mantie kae Nick gi Nerea pod an Beatrice ma Nairobi konyauru yuochena nanyiso nanyiso onge gima gitimo dawa ne anyiso Nang'o? akene dawa ne anyiso ni pesa ayudo e bura dawa, dawa nonyisa ni pesa ayudo e bura mang'eny ager godo ot nikech aonge kata ot wuode tiyo kendo tich maduong' athagra gi nyithindo kenda to dichuo ni miyo mana nyiri ich aol osiepa ok adwar dok kuno nyisauru gima datim To Beatrice nini en gi nyithindo adi? En Beatrice ma nade? Dongo wacho ni en Beatrice ma Nairobi. Koro Beatrice ma Nairobi ka gite gin maga. Koro iwacho wach mare be. Mano Beatrice wa nikech wacho Nerea gi Nick. Mano Beatrice wa. Nerea gi Nick. Eh. Pod an Beatrice mar Nairobi. To pod en ana Beatrice wa manene no. Eh. Akia ni en kure, akia ni ang'o mane otimore. Koro ayud biti te ma Nairobi ka gin maga, biti un maga te. Awinjo kama Nerea wacho. Koro osetemo olos gi yuochene, apani onyisi ni olos gi yuochene. Koso chuore, oh chiore nitie. Eh, To miyo mana mon ich. eh. Mano be ng'ama ichieno, Koro mano to gima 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 yuochene onyise ni gima giditime onge, dagi to nyise ni en gi pesa mang'eny ahinya mag chama. Oger godo ot. Mano medayo ma wiye odhi loose. To chuore to tiyo tich maber kendo maduong' to othagre gi nyithindo. To dichuo ni miyo mana mon Iye. miyo mana nyiri ich. Aol osiepa, ok adwa dok kuno. Nyisa uru gima tim. Ah, koro kony dhakono. Ah. En mowachno kiwacho ni ool osiepa aol. Ool. Ok odogi. Gi ngima ma okadhe no. Koro ok odogi. Dalacha oonge e ot. Osewacho ni mondo ogerne ot, weche ne onyise ni mar mondo mi otim nade gima tang' gitim onge mondo gikonye. Da mare ma chuor ma min chuore to nyise ni ong'eny gi pesa mondo ogedi. Winjo ni gima dayo nyiso chi wuoyi ni ing'eny gi pesa. Mano dayo ma onus. Bi mondo iged ka. Pesa ka chuore ma ok miye, chuore miyo mon ich. To dhako to yudo pesa gi kanye? Ae mar ariyo, dichuo bende en godo dichuo ni tiyo tich maduong' maber. To thagre gi nyithindo. To dichuo ni gima dichuo ni timo en tich mar miyo nyiri. Oolo kodhi to odhi. En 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 koro en Ochalo kal mikwo e puodho. Eh, en to koro en iluongo ni en jumuiya jumuiya wa mataifa. Ochiwo ich to dhi. To dhako ni wacho ni koro ok wadwa dok kuno. Wakonye. Ah ah, dichuo ni ok jumuiya, ma azimio la la umoja. En azimio azimio la umoja. En azimio la umoja. Koro Oting'o ting' te. Oting'o To ting' mar ode to weyo. Mar ode to weyo. Nyiri bo miyo kuma imiyo nyiri ichgi, ing'e ni pesa be ispende. Chiegi onge, matiende dichuo ni onge ot dalagi. Wich kuot manade. Dichuo nyaka bed ni orane gi jo anyuolane, gi jothurgi nikech mano ok kawaida. To min gi be oran, nikech min gi bende wacho ni jiwde mondo odhi en gi pesa mang'eny oger godo. Donge min gi samoro jakong'o. Mano e gima ok oleronwa. Nikech mama ma wiye liw, ma wiye ber, ok nyal wacho wach machalo kamano. Akia ni wachni okete nang'o nikech aparo ni sa atama to adwa ni mondo walose wachni e yo marariya. Adwa ni mondo wamul ane dayo, to wamul dichuo, to wamul dhakoni, to gi yuochene. Ji adi? Nikech otero wach ne yuochene to obaro Mama kode. notimo gima ber kabisa, dhi e nyim yuochene to obaro kode. Ni gima tang' gitimie onge. Mano yuma. Kayuoche nyako ni kayuoche mabure kabisa. Kaka wan to nitie gima ging'eyo. Ok ong'ere koro injo koro wach injo gik moko chako kelo magi wadwa mondo watudre wach ni mapek ahinya. Adwa ni Beatrice nikech sa tamo wang'wa. Yienwa mondo mi wa pick gini next week from kanyo e wach Beatrice ni. Nikech Beatrice otimo gima nyiso ga ji te notim. Ka dichuo otamo wang'i tidhi ir yuocheni. Kosamo yuocheni tineno what to do. Adwa mondo Beatrice ka ber do nyisowa ni to mama gi owacho nang'o, jonyuolne wacho nang'o kama gin gin to gintiere. Mondo koro kwang'ado bura, wang'ad bura di achiel. But dichuogni To rach. to rach already. Ionge ot, dala, tiji en tich miyo mon ich. Iwuotho awuotha ichalo guo Odi be, suayo. odi bende ibolo. Mano sudhe already. Already, already dichuo masudhe. Aya, dichuo masudhe ero. Koro Okayo to kalo, okayo to kalo, okayo to kalo. Kuma odake be onge. En gima rach. It's bad. Tiek chenro ne reya ichiw nambani mondo mi waa kaendi. Waduogo gi wach Beatrice ni endi next week on Tuesday. Ibende ikonywa paro. Ka in gi paro moro amora, ore hashtag dakachana. Ka intie gi kaka inyalo neno ni gini inyalo duoke, ore ane e yore Konywa duoko wachni. Mondo wakonyre ane e wach duoko wach Beatrice nikech wabiro kode mapek next week. Mondo mi chuo masudhe owe bedo e kind ji. Erokamano. Adwa nami japolo mar Lolwe Travelers erokamano. Ne aloso WhatsApp group ka mama otho to nyo aromo kode nyoro kone bi ing'eyo pastor. An nasol e group mane iloso. Japolo Nyasaye ogwedhi. Namba 90720 40 3913. Arwaki e chokruok ma tarik 15 nyaka 17 April Kaloleni Njogo Road Social Hall. Arwaki, Nyasaye ogwedhi. Ne jowadwa te ma jo-Islam en Ramadhan Karim. E kindegi eki ma untiere kod nyasi mag Ramadhan en kindego eko mag horuok, kinde mag chiwo gi chiwo chunyi ne Nyasaye mondo mi yoreni odhi maber. To moloyo ahinya konyo jogo ma bende nigi chan e kind oganda. Mano e tie Ramadhan. Omiyo wanyiso ni Ramadhan Karim kamoro amora ma intie, jowa mag jo-Islam mantie alwora mar Nyanza gi kamoro amora ma untiere, wan kodu kanyakla kaka jo-Kristo, we are brothers. Omiyo maendi en nyasi maru maduong' ahinya, wan bende wantie kodu e nyasi niendi mar lamo to en dwe achiel mzima. Omiyo Muislam moro amora mantie kama intie, nyise ni Ramadhan Karim. Nyinga en Nick Okello, wachak warom kendo e chenro niendi ka koro wabiro biro lunyo chuo masudhe ma koro dak dwa tamo kendo dwa njawowa kaka joma chuo nikech wan joma obidhore tir ma Nyasaye nochweyo gi lope en owuon. Mok wan extract kaka mine gin extract mag joma chuo. Wan wan original version mar human beings. To ok inyal njawo tich mar Nyasaye ni in dichuo masudhe ni ikia gima onego bed ni itimo. Waduogoni omiyo ibed machiegni, ibolieli tuoya. Nyinga en Nick Okello.